Gikone Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya odok kendo chako tiyo kod apise manedo kumeni okonyal donje kuom ndalo 60 mar ne chiwo thuolo ne duol makedo kod mibadhi EACC mondo onon mibadhi mane miene koloso bang' dok e apisno. Natembeya osingo keto mahino e tijene mar neno ni ochopo chenro duto mane owinjo bed ni timore e kinde mane doho ogoye marufuku ni okonyal donjo e apisno. Gavana no kata kamano ohum gima omiyo duol makedo kod mibadhi EACC ne ok ochopo e apise mag neno ma negikoni tude kod mibadhi mar timo nonro e apisno. In court, but in the spirit of transparency and accountability, I keep on challenging those honjos at EACC to really come out and tell the world, like they've always done when they raid people's homes and offices, to say we went to Natembeya's place and we found this much money, we found that, we found this, and that's why we took him to court. Jotelo mag siasa pachoka okuwa mondo opar kendo keto mbele dwaro mar jopiny mondo odwok chien liet mar siasa pachoka. Jadolo e kanisa mar Kopere e alwora mar Tulimani, Mboni, kaunti ma Makueni wacho ni